Owuok e kaunti ma Siaya koro Ramogi wadhi nyaka e kaunti ma Bungoma. Gavana mar kaunti ma Bungoma Ken Lusaka Otero e yueyo mochuno jotije 4 madito mag kaunti no ma idendo gi dho ngere ni chief officers mawuok e migepe mopogore opogore mondo chiw thuolo mar timo nonro ne migepego. Lusaka owacho ni jotijego biro bedo pacho kuom kinde ma ka kuondegi ibiro jol kod apisas ma kojolo. Ogolo chik ne migepego mondo mi kik tim puotho mora mora mag omenda mondo mi ochiw thuolo makare mar timo nonro mar arieya ne migepego. Gavana no wacho ni rem luwo chike ma owinjore mag puodho budget migepego kelo achiedh nade mag chulo weg kembe manosetiyo ne kaunti no gino ma oserocho yore mag migepego. Apisas ma oter pacho otingo Patrick Wandili mar thieth, Rose Murunga mar somo, Maurice Marango mar yore mag thieth yore to kod Abidan Kipchanga mar migao mar jotij piny owacho. I have observed that the below stated budget items were carried out without adhering to the Budget Appropriation Act and compliance requirements, and it has created a risk in the system, particularly in the following areas. 1. High personal emoluments. 2. High pending bills and commitments. 3. Unremitted statutory deductions. 4. Unclear gratuity and pension. And 5. High and reconciled scholarship program. To operationalize this, I further direct that the following chief officers proceed on compulsory leave with immediate effect to pave way for proper investigations to be conducted. Patrick Wandili, Chief Officer Physical and Urban Planning and acting in Health and Sanitation. 2. Maurice Marango, Chief Officer Energy and acting in Roads and Public Works. 3. Rose Murunga, Chief Officer Vocational Training and acting in Education. And 4.